yech kutiyo tijue makare? Aparo ni gima duong' monego bed ni watimo en ni the oversight moro mondo mi watim oversight maro properly en ni mana kaka nyo wanka wach mar CDF ing'e ni seche gi wawacho ni kata na MPs wa moko manyoringo wewa kata kadhi kuonde moko wacho ni boss, you don't need to go to the president to do development of your people. You have the money here. Tell us what you are doing with this money. Kata sane okapo inani in that position that no kochuno na I have to beg the governor. I have the money to develop my people. So we really need to bring this, just like gisen necessary no mondo gichiu CDF, gisen necessary no mondo gichiu ngaf, gisen necessary no jo Senate onego men be yudo pesa. They should see it necessary ne kata MCS the local, the interest maro mar devolution ne pesa nyaka chop piny. Why do we now centralize it at the county level? Why can't it go down? So and mar mondo mi watima proper wagine en watem yo mora mora, whether it is the change of the law mondo mi pesa ochop kama ochope the ward. That was the interest. Japiny mogik chenga ward kacha. That is the level, the lowest level, and that is the general intent mar the constitution. To mana matin be akeni nya wuoyo wach moro kechuso bedo kudhiro bende ni monde osara maru onego ng'iyo makare. Yes. Samoro dibed ni wach mudhiro mar kiti mumanyo ni en nikech yuto mar mapiny kose nami udhiro wach mar osara ni? You see, who is an MCA? What are the roles of the MCA? Usipa sane kibiro chieng Friday an gilieta par mode we na go look at it. It is not described in my roles, but Japiny expect me to do it. What do I run? Chikon wacho nango? Japiny expect her mondo mi lakini gima oket ni constitution onego bed ni tiyo to tije monego bed na tiyo en representation. Kalo chiki assembly kuja wacho weche gombo mar Japiny assembly to kod kalo chike magi gik monego bed na timo kod loso budget kucha. But in the reality, Gima I'm expected to do is totally different from what sandi koro ka ibinjo kata kandaro losre marach ibro penja no tere ngomo lare losre marach. My work is oversight. Yes. And how do we oversight? Through committees? We only ask these questions. So anyalo wacho ne when as much as we rikata kod mago, we want to make this thing MCA attractive. Mondo wa attract professionals. We are dealing with a situation, we do a budget of 8 billion, like say in Siaya. Samodo atimo budget mar 8 billion. Ngano medwa yiero mar mondo mi obi otim budget ni. Sama ewacho ni ya, governor is a graduate, is a professional in a field. CECs are graduates on a particular field. Chief officers are graduates on a particular field. Directors are graduates on a particular field. And you want me, anage class adekni, adwa oversight graduate, who is a professional in this particular field. How will I do it? But then, how do we want to make MCA seat attractive to the professionals? How many graduates earn 100,000? Ng'ato uga bank mare manyo tiyo odwa join assembly mondo konywa e budget to kod oversighting financial issues. How many people will leave bank to come to be MCAs mar mondo mi okony county ing'iyo kaka pesa tiyo? How many lawyers will leave their job ndwa bedo MCAs mondo mi okony counties? So the issue manka enene, yes, let us make this thing attractive. There is not all my MP team or my MC oket. Koro dongingen sama idwaro telo to idwa telo jopiny. Yes. Koro sama wacho ni obeda attractive ni inang mingiyo munde giman kacha kose ing'iyo. Wacho kania there are options. Ing'eyo na dier makende kata yin kawuono kini media ne gine as much as ne hero bet media kuro nyithindi nyaka chiem, and you will go for the best opportunities. What we are saying, one code leaders, one code jogo ma are inborn leaders, but nikeche gidwa find for their families, they will look for the best opportunities. Wawacho niya, sama gini obedo competitive and attractive,
everybody bro dwaro ni mondo we kata tije manyo tiyo kacha nikech onge ng'ama dano it is not voluntary nabiro no koro nadwa telo japiny koro biro makata kage no family na nyaka bidak maber nyithinda be nyaka dhi mani skul nikech kiny ni penja kiro ka nyathina somo gine nyathina wuotho gi tiende nono to karang'ane ne wayiero ga nang'o dongi wacho ni jopiny ni chunygi emiyo gidhi tich jopiny ni chunywa so sama jopiny ni chunywa an japiny ni chunya seche moko nyok ang'e mshahara momiyo aweyo bedo OCS ba bira beti kor gweng' nikech nyok ang'eyo mano to how many people will do that to sama wamiyo mae